e gidhi office. Koro duogo ne japiny mondo gigo mbaka ok yot. Ageno kiny maka una dhi bedo koda MCAs kaindi nyawadwa Eric Owenga nitiere kaunti ma Uasin Gishu gwenge mag Eldoret to dhi loso gimoko kuom MCAs kiwacho ni dwaro mar dhi ir japiny bedo matek gin bende samoro gintiere kod gimomiyo ni samoro chopo ne japiny nyalo bedo matek ahinya ahinya kar omenda kanyo mabende ngine wadhi losi. Ing'en ng'ato kiso yieri en ok kiringo tide duogo ire nango kendo. Roben kiringo tidi chuth. To me giringo kochopo sakura giduogo. Gima lich ka en ok gimi kikalo budget kit county tiyo gi budget. Ido ka budget mang'eny ok dhi dongruok mar loko ngima japiny. Projects iloso beche semoko mamalo to iloso gima recho. Because kantie tudruok makare. To MCA gino gin ne project gilos kare, project giloso ngima dhano, giluwo project kiloso, kich gin gi teko mar MCA sani, kich governor. Kitso bedo governor, tidwa loso pesa mondo ikonygo jogi. MCAs be dwa loso pesa mondo konygo jogi achiel ariyo adek. Koro gima timore ni japiny ni kende. Japiny ni koka ne en kende, japiny ni kende, ng'amoro mo represent ya onge, joma ni office gi kaka MCAs masani. Anyalo mi example. Kita kido gik ma ji wacho no governor launch gima kama, governor launch gima kama. Gigo ilonchi gwani book. Ng'ama nyalo luwogi, oromo MCA be noluwogi gichop kama. Erokamano ahinya. Mago duto te seyo mabende wabiro bedo kwa penjo MCAs mabende Owenga nitiere gode gwenge mag Eldoret. Erokamano ahinya. Nyakoro mga jwang' parni kopogore kramna gi wendo mantiere gode studio. Bende ni thuolo kaka japinya mar oronwa ote inyiswa pachi. Kaluwore koda chakre higa mar 2000